Nyakora Mugejuang dakika 30 kod ang'wena tok sa achiel mar okinyi machiegni e twak maromo kuonge chenro mar Rupinyo okinyi makawuono matai pod intiere koda Joyce Oduor. Okinyi makawuono wadwa twak otudore kod okumba ne jopuonja, okumba mar thieth ne jopuonja. Kochakore chieng' tarik 1 dwe mar 12 higani mar 2025 jopuonje mago maderoma 400 ma osebedo ka yudo thieth kokalo e bwo okumba mar thieth mar Minet. Ibo bed ka igologi e bwo okumba mar thieth mar Minet kendo koro gibo bedo ka gitiyo kod okumba mar thieth mano mar SHA, mano Social Health Authority. Okang' mabende duola ma ochung' ne ndiko jopuonje tich e pacho kae TSC nowacho ni biro bedo ka konyo jopuonja kendo kokalo e tiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Jopuonj biro bedo kod nyalo mano mar limo ute thieth mathoth ahinya kopogore kod ute thieth mago maderoma 800 mane gintiere kod nyalo mar limo e bwo okumba mar thieth mano mar Minet. Ma nyiso nang'o? Ma nyiso ni nitiere ber mabiro ne jopuonja ahinya to kokalo e okumba mar thieth mar SHA ma gibiro bedo ka gitiyo godo kochakore chieng' tarik 1 dwe mar 12 higani. To bende jopuonja bende gimora kaluwore kod gologi e okumba mar thieth mar SHA, okumba mar thieth mar Minet kiterogi okumba mar thieth mar SHA. Wabo bedo kod Zablon Awange, jagoro mar Kupeta bade ma Kisumu, mar mondo mi onyiswane ni tokang' mar gologi e Minet katerogi e SHA bende gimor godo kaka jopuonja kose oyo. Nyakora Mugejuang okinyi makawuono abedo jahawi kendo antiere kae kod jalup director mar Social Health Authority mano Julia Ouko, mar mondo mi wagwane mbaka ni to gin ber mage ma jopuonj biro bedo ka yudo ahinya to e bwo okumba mar thieth mar SHA ma gibiro bedo ka gitiyo godo kochakore chieng' tarik 1 dwe mar 12 higani. Oyawre Julia, ichiw nade kendo machiegni twak marwa? Erokamano kuom raka, wachiw maber. Machiegni. Erokamano. Anyakora Mugejuang mana kaka iseneno mane wendo mosechopo e studio ka okinyi makawuono. Wendo machielo mano Chris Santos Gonya, director mar HR ka TSC obobedo ka oriwore kodwa e kinde modhi mbele kod twak marwa. Kaachiel kod Zablon Awange, jagoro mar Kupeta bade ma Kisumu, en bende obobedo ka oriwore kodwa. Nyakora Mugejuang bed thuolo mar cholonwa ote, paro, penjo moramora kokale namba mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Ote magi abo bedo ka somogi e kinde modhi mbele kod twak marwa. Gisani obo mana chako twak kod Julia Ouko mano jalup director ka Social Health Authority. Ka wachako twak marwa okinyi makawuono Julia, wang'eyo ni golo jopuonje bwo okumba mar thieth mar Minet ka gidhi e SHA. Jopuonja osebedo kod paro mopogore moko kuom gi ne ng'or nang'o momigolo e Minet titero wa e SHA. Kata kamani wacho ni ka igolo jopuonje Minet kitero gi e SHA nitiere benefits moko ma obobedo kobiro godo. In kaka jalup director mano ma Social Health Authority e kinde ma magi duto timore, wanyalo wacho ni ber mage kata benefits mage ma seche moko ne onge okumba mar thieth mar Minet ma koro jopuonj biro bedo ka yudo e bwo okumba mar thieth mar SHA. Erokamano ahinya. Jopuonj biro koa e Minet. Wan warwakogi kendo wamor mar bedo jogo mabiro miyogi thieth. To ka gibiro, gik mane giyude e Minet onge kata achiel ma gidhi lalo. Gidhi mana medo kata nene ber. Nikech kaka koro gidonjo ne nitie benefits mane giyudo. To mago te kane wabet piny wanono ne wanwang'o ni mago bende pod wanyalo miyogi kendo kata medo e wiye ka nitie dwaro machalo kamano. Omiyo benefits go ging'eny kaka gidhi biro no. To gimoro amora mane gin go daher nyiso jopuonj ni kik giluor ni gimoro dhi lal kata gimoro dhi dong kata gimoro dhi lwar kamoro. Odhi biro kaka ne en to bende odhi bedo maber. To kinyalo mana lieko ni to gin benefits kaka mage mabiro bedo nikech ang'eyo ni jopuonja kinde mathoth kinde ma koro ne giwinjo ni kochakore chieng' tarik 1 sani wang'e ni wakwano mana ndalo to chopo chieng' tarik 1 dwe mar 12. Moko kuom gi nyalo bedo ni ne ntiere kod to e chuny gi ni yawa to koro dhi bedo yo machalo nade. Tang'e ni penjo maduong' maringe wi japuonje ni to bo okumba mar thieth mar SHA
shani kata obedo ni kori wacho ni benefits to thoth ahinya to botiyo obotiyo nwa yo makare makadhi od thieth kacha tok ni an tiere kod ng'ikruok nikech par ni bendi ng'ado gi omenda e osara margi dwe ka dwe. Awinji maler. Luoro no nyalo bede nikech SHA gimanyien to gimanyien kochako nyako thuthni matin kata nyathi ka puonjore wuotho. Koro mane luor madigi bedgo. To japuonjo konego luor ni be SHA tiyo SHA ok ti SHA tiyo. Kendo SHA tiyo maber. Kendo SHA bro tiyo negi. Benefits mane giyudo wakao kaka negi dwaro. To ne nitie outpatient. Thieth ma idhi tidwok ot. Nitie inpatient kininde siptal. Mano wadhi miyo gi cover no te kaka en no. Kaeto koro mede moko kar nyuol koluwore gi kaka inyuol e yo manormal kata oyangi mano bende wadhi timang'o wadhi miyo gi cover no. Ko chuno ni igoyi picha kinono dendi obede lab obede x-ray obede MRI obede CT scan magote mano bende wadhi make sure ni kanyo. Annual check-up mano bende nitie. Kapo ni nitie ng'ama nigi chandro kata gi waluongo ni drug and substance abuse mano bende we are going to take care of. Chronic illness gimora mora manitie tuoche mag iwayo ji ndalo mang'eny. Ng'eni nitie insurances moko ma kowinjo to giluor kawi. SHA ok oluor kawo ng'ata gi gimora mora mosebedo ka chande igni waka kato we continue with that one. Dialysis mano bende mano wadhi chulo kamora mora midhiye mano SHA dhi chung'nie. Koyangi mano bende SHA dhi chung'e. Kochuno ni koro nyaka goli ka kiterika ambulance evacuation mano bende wadhi chung'e. Kit kawengi ni chandi tikwadwara ngolo mano bende lekeni mano bende omiyo entie kendo tiyo. To kiwacho ni entie to bendo tiyo ang'eyo ni kinde mathoth un kaka jogo matiyo ka Social Health Authority usebedo kuporo wacha kod duol mandiko jopuonje tich TAC kachiel kod kata kod mano jatend migawo mochung' ne jotije piny owacho Felix Koskei ang'eyo ni yande ubedo kod bura mar yango ni chenro makamae otimore yo makare. Wanyalo wacho ni lokruok makamae odhi timore yo makare kendo japuonja masche moko neno wasani nyalo bedo kod geno ni chenro makama timore yo makara en seamless kose ng'ikruok mora mora bobedo ma seche moko kochakore chieng' tarik 1 to japuonj yudo pek e yudo thieth kose usekete yo machalo nade mondo nene transition obedo seamless maonge ng'ikruok mora mora. Erokamano kuom penjo no. Ng'eni japuonj en ng'ama nenie SHA already. Nenie Social Health Authority already. Koro sani gima dhi pogore ni wadhi kao medical cover ne koro wachung'e. Matiende ni odhi yudo more than gimane oyudo kaka SHA member. Nikech koro medo pesa to dwaro ni waume completely wamiye cover ne end to end. Omiyo japuonjo ken ng'ama nyien ne SHA en ng'ama was already existing. Koro gima dhi lokore en ni kaka koro wachudo ne kodhi e siptal. Siptal monyalo dhiye tithiedhe to bill marwa te. Benefits moko ma jo SHA samoro ok yude in full untie kaka wachule to en bende ntie part ne motugo ma koro en marwa te. Omiyo japuonj dhi biro ng'ama ok nyien ne SHA, japuonj dhi biro ne SHA moikore, wasebedo ka wan gi buchego, wasebedo ka waikore negi, to dawach ni wan ready e yo mora mora madidwarre, eneno ni japuonj obiro kendo yudo yweyo samotuo. Ni nitie ng'ama winje, kendo nitie ng'ama konye, kendo nitie ng'ama ochung' ne thieth ne en kachiel gi ode. Ato mana e kara en kachiel kod ode kacha nikech wang'eyo ni e buo kuma mar thieth mano mar Minet wang'eyo ni kinde makata an bende natimo nonro mara nayango ni e buo kuma mar thieth mano mar Minet japuonja ne oyiene mar mondo me komedo ji makoro nyalo bede e buo Minet kacha kwan ne bet ni piny pogruok mane ma jopuonj bro yudo ahinya nyate buo kuma mar thieth mar SHA to penjo machielo ma bende nyalo bedo ka ringe pach japuonja yes igolo e Minet ikelo SHA nyaka watim registration manyien seche moko kada medo nyathina moro ma Minet no dagi to sani koro SHA oyie alu chenro mane mondo bede yo makare. Erokamano. Koluwore gi kaka TSC wawinjorego gi kaka TSC oyie chung'negi ok ochuno no tim registration manyien already exist.
Gima koro do tim kaponi e registration mamare ne pok omedo nyithinde te kata ne pok omedo jaode, mano koro ni kuome. Mare is to make sure ni members gete oketo mar family ne, household ne, mondo kochopo no dhi e siptal to siptal nyalo kan donje system to neno gite. Ng'eni nitie samoro japuonj maybe ne nitie joma ne ok oketo te. Ji te Kenya kaka idhi ng'iyo inyalo yudo ni samoro nyathini kare naparo ni nitie to onge. Koro mano ni kanyo, omiyo ok en registration manyien, en gima dwa luong ni updating members. Odhi e afya portal ne, afya yangu to update gi. Kaeto ichaki penjo kaponi nitie pogruok gi gima Minet ne umo gi kar nyithindo kar. Ok ang'eyo maler kaka ne Minet ne tiyo kodgi, but gima ng'eyo gi SHA en ni TSC omiyowa nyithindo 5 kuom japuonj ka japuonj. Koro mano cover margi no oume en jaode to gi nyithindo 5. To kaponi en gi nyithindo molo 5, oyiene kelo to nitie pesa ma koro medo ma TSC koro ng'ade, kaeto nyathi ma extra mopogore gi ming'ado dwe ka dwe cha. Kaeto koro nyathini koro waumo kaka waumo moko gi. Koro nyalo yudo thieth. Koro kwa dino ne ni gina 5 to kwadwa winjo moro kata gina 10 moko go ne kakitimo gina 5 ne ma TSC o negotiate ko ni pesa ma wamiyo uni ma oroma 5. Ka japuonj nigi mo to koro oyiene ni opimne gi maler ni ng'adi ma kama ka nyathi achiel ka gin nyithindo 2 ka gin nyithindo 3 nitie kaka koro ng'adi dwe ka dwe to gin gi cover. Koro koweyo gi oko. Ilero kanyo makare ahinya Julia. To penjo machielo manyalo bedo ni penjore pach jopuonj nikech anno ka moko kuom gi bende oro ote kae ka gintiere kod penjo makoni kod kocha ka koro giwacho ni yes Minet no yienwa mar mondo mi wadhi e ute thieth mago maderoma 800 mane nitiere e bwo Minet. To sani koro SHA bro yie mar mondo me wabed kod thuolo mano mar limo kata ute thieth mago ma ohew 9,600 matiyo kod okumba mar thieth mano mar SHA. To penjo maneno ka jopuonj penjo kinyi makawuono ni bende ibo bed ka iyango ni yedhe bedo e osuptende go yo makare, thieth bende obo bedo ka wayude yo makare, ok ni kose thiedhi yes intiere kod okumba mar thieth mar SHA to laktar ndiko ni yath to onge to koro dhi nyiewo yath oko. Ng'ikruok makamago ma jopuonj sani koro kata penjo makamago maringe pach jopuonje ere kaka ibonene yedhe oyudore e osuptal, lakteche nitiere e osuptal kinde duto kendo service moro amora ma gidwaro giyude yo makare. Mano penjo maber ahinya kech onge tiende chandori kimanyo thieth. Koro gima dwa tim nikech SHA ok nyiew yath, SHA ok ndik dokta, wageno ni siptal dhi bedogo. To koponi siptal ongego, ondik ni yath maonge, ok onegi nyiew. Kaponi dhi yudo ka laktar no onge, siptal moro nitie ma laktar ne nyalo nwang'ore. Koro wang'iyo ni kisedhi e siptal to ndik ni yath to yadhno onge, oyieni gi prescription no dhi kama yath nitie to siptende gi ging'eyo nikech wasebedo ka watimo kamano gi jotich sirikal. Koro kama yath onge, ere kama dwa nwang'e yadhni to dhi gi prescription no timiye yath. Ok onyiew, ok odonje ofuko ne kogolo pesa no dhi timango odhi nyiewo yath. Kidhi kama nitie thieth midwaro to laktar no onge, oyiene siptal no rifai. In bende oyieni wuotho e any of siptende 9,000 gi mondo idhi kama thieth nitie mondo yudi. Koro siptal mok ket yath, ok ket jo thieth to ok ket ing'eni ene ma koro ok obi yudo japuonj madhi kanyo mondo tim ang'owa mondo yud thieth. Koro yiene japuonj kaachiel gi joode te odhi kama thieth nitie to SHA chung'ne. Meanwhile maonge yathni, maonge joma thiedho gigi to tem keto gigi nikech japuonj en ng'ama nie kona to kona tung to tung mar Kenya ni. To tie kuonde miyudo mana siptal mar sirikal kende. Koro kanyo dwa hera ahinya ni sirikal okasre o make sure ni yedhe nitie gimoro amora ma jatuo japuonj diher manyo kanyo mar thieth oyudo. To ka ok oyudo pod oyawore ne kuonde moko. Ok olorne kanyo.
Nyaka sani wang'eyo ni buo kuma mar thieth mar SHA kinde makata bende koro ne wachako tiyo kod kuma mar thieth mar SHA higa mokalo. Ne nitiere debe manogone kuma mar thieth mar SHA ni biro bedo ka konyo ni ng'ato kata ka tuo to nyalo kata dhi manyo thieth pinje maoko. E kinde makoro japuonja owuok e Minet obiro e kuma mar thieth mar SHA. Bende gibiro bedo kod nyalo mano mar yudo thieth manyangafu, thieth makare. Ahinya to ne jogo masche moko nitiere kod iwacho ni obedo ko cover nyaka chronic diseases masche moko nyalo bedo kod dwaro mar dhi manyo thieth e pinje maoko. Mano bende e achiel kuom ber ma gibiro yudo kose? Mano achiel kuom ber ma gibiro yudo. Sani nitie bigao miluongo ni benefit panel tariffs. Gisemiyowa kaka watiyo. Koro e iye kanyo nitie tuoche ma thieth ma ng'ato nyalo gombo okata no gombo otuo to Kenya ka thieth no onge. Koro oyiene SHA mondo ter oko. Omiyo japuonj bende dhi bedo gi benefit mar kapo ni gino oinge to thieth nyalo nwang'ore loka to arrangements go setim. TSC bende keto location ne japuonj ka japuonj ma kochopo ni nyako dhi loka to mae pesa mitiyogo. Omiyo mano bende achiel kuomgi. To ang'eyo ni achiel kuom ywaka ma jopuonj ma bende asebedo ka goyo godo mbaka ma gisebedo ka giwacha kaka penjo ma kamae inyalo bedo kod nyalo mar duoko kose oyo kata kamano gwane mana ka kwatimo. Nikech wang'eyo ni e buok kuma mar thieth mano mar Minet jopuonj ne ywak ni gino maduong' mane gikale kata wanyalo wacho ni ne girito kuom thuolo malach mar mondo mi eka yienegi giyud thieth. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni kata chiwo pre-authorization mar mondo mi eka giyud thieth. E buok kuma mar thieth mar SHA makoro TSC ne ong'ado bura ni we koro wagol gi e Minet water gi e SHA. E buok kuma mar thieth mano mar SHA weche mag pre-authorization to bro bede yo machalo nade mar mondo mi japuonj kinde ka kinde kodhi od thieth to kiko ywak ni yawa SHA ni chalo mana ka Minet pre-authorization take time kata ok timre yo ma piyo piyo kaka winjo bed ne timore. Ywak no nochoponwa chon ma wasetiyo gi system mondo obed very responsive. Wanana gi geno ni within 5 minutes, 9 minutes, less than 10 minutes pre-authorization osekalo. Nitie ma checks ma system timo to kalo. Nitie moro ma dhano nyaka donje to medo kata cheko. Koro pre-authorization kik bed ywak ahinya ne japuonj. En gima ne wasewinjo to ng'eni bende SHA osebedo katimo pre-authorization mang'eny ne Kenyans kata ne joma tiyo ne sirikal. Koro manen gima oseng'i kendo oselosi kendo wageno no dhi tiyo kaka wadwaro nikech onge tiende japuonj bito wanyise ni dhi tiyo to kendo koro chandore. Koro mano bende oseng'i kendo oselosi kendo waikore ne wageno no dhi tiyo kare, system dhi tiyo kare mondo japuonj ok rit ahinya. Anno ka nitiere janeno amoro kai Opiyo Junior wacho kai ni an Jojo Piyo japuonje e skul mano ma Githunguri. Wacho kai ni Minet ne miyowa angolo e Bliss. Bende chenro mar angolo nitie. Nyiso osuptende madhi konyowa. Erokamano. Openjo maber. Siptal mora mora manigi this sign contract kodwa no yie chiwo angolo. Already one code gi. Okidhi kata mabor kaka koro Nairobi ka wan gi Lions Eye gi nigi gintie kanyo nitie a lot of eye clinics, eye hospitals mag chiwo angolo kata mek sirikal. Omiyo kik chande ni kamentie Kenya ka nitie kamodhi moko. Towns mang'eny nigi siptende magolo machiwo angolo. Omiyo ok wadhi keto ng'ato ni kae manyaka dhiye. Ka service no ni kanyo onyalo yudo angolo kanyo. Regardless tekni ose sign contract kodwa kendo en achiel kuom siptende 9,000. Daher wacho ni ok ang'eyo siptal machiwo angolo Kenya ka ma ok tigi SHA. Gine SHA gite. Nikech kanye ma benefit no bende nitie. Omiyo japenjo no kik luor. Onge kama watweyo ni kae midhiye. Mora manigi service no. To nyalo konyo. To nyaka sani bende waseng'eyo ni e kinde mane idwa gol jopuonje e Minet ka itero gi e SHA. Weche no wachore mathoth ahinya jopuonj moko ahinya to kokalo kata e riwruok mag jopuonje. Mar mondo
mi chiwane lera nyako tudore kod weche ma ok gin adiera ma seche moko ne wuoka kuom jopuonja kotudore kod okuma mar thieth mano mar SHA mar mondo mi jopuonj ong'e ni kochakore chieng' tarik 1 e kinde ma gibro bedo ka gitiyo kod okuma mar thieth mar SHA onge ng'ikruok moro amora ma gibro bedo ka giwinjo. Wasetemo ahinya tiyo gi TSC to ikore. Waseikore, watiyo otieno, watiyo kinyi, wanono gimoro amora, watest every system. Wanana joma ikore ne japuonj mabiro nikech ging'eny kendo dwaher ni kik ging'ikre kendo kik gichandre. Omiyo bed ka miyo gi assurance ni koko no bede yes nikech gimanyien nyaka thuth ni kachandore to japuonj dhi biro kama system nitie, system waseng'e kore kendo watemo tiyogo kaka dhi. Omiyo wadhi bedo ne gi standby. Ochaka maber to dhi adhiya maber to tiya maber. Ng'ikruok moro amora ma dhi bede wanana dano gi system nyaka yude gimoro ma dichandi ka gika to wan ready kendo wan available to loso gimoro amora ma dikel ng'ikruok kata ma dichandre. Omiyo kik giluor gibiya ng'ata madwaro thieth ochom thieth. Tabu moro amora mowuok wantie, waseketo avenues ma ginyalo yudo wago. Wan gi offices, wan gi mtandao, wan gi sim, wan gi kamoro amora, wan gi points, wan gi huduma centers, kamoro amora modhiye kopenjo nyaka to yud konyruok. Omiyo kik giluor gibiya mondo giwuoth kodwa watim mar konyo gi yudo thieth ka gituo. Anno ka janeno wa moro kai en Linet Tito entiere Andingo School. Wacho ka ni bende gidhi yie refill lak kata keto artificial teeth ma japuonjo ok chula gimoro amora. Mago mogo kuom penjo ma japuonj penjo. Oluore gi gima TSC oyienwa. Kodok korka lak wanyisogi ni mate wanyalo chulo. Koro ka gigo kwan to ginyisowa ni kuom magi mwanyalo chulo. Koro magi miyowa to wanyalo chulo. Ka giyie ni mano bende achiel kuom gik mwachul to wadhi chulo. Omiyo negotiation no ni kanyo, benefits go be ni kanyo. To gima japuonj kik luor en ni kapo ni nitie thieth moro modwaro to okoneka TSC oyie chulo. Wabro bedo gi avenues ma waromo e forums to japuonj pimonwa ni mae gima wa go through. Wabro bedo gi avenues ma ginyalo kata ndikonwa ni ma bedwa herni medi. Koro mago chopo ne jotend TSC to wanyisogi ni japuonj kwayo in addition to gik muchulo ne gigi ma be gidwaro to igo kwan tineno ka inyal medi. Omiyo gima giyienwa ni wachul wadhi chulo. To kapo ni nitie gima giyienwa to japuonj neno ni konyo to tera wach ni TSC to TSC wabet go piny to nono wachno tineno kaka ichule ka en gima konyo ngima mar japuonj. Achiel kuom benefits ma bende koro naneno ka bro bedo mane buo kumba mar thieth mano mar SHA ma koro japuonj bro bedo ka tiyo godo en mano mar group life ka achiel kod laxed expenses cover. Dago mar mondo mi lernwa ne ni to mano tiende nango mar mondo mi kinde makata jopuonja koro dhiyo kumba mar thieth mar SHA to ging'eyo hie ni to mae no kumba mane mwadonje to bobedo kokonyo e yo machalo nade. Last expense en ka koro principal otho to nitie pesa mimiyo family mondo kony e iko to nitie kaka TSC opange ka koluore gi group kaka TSC omiyowago. Koro mano nitie to nitie seche momiwa ni nyaka gole tekni forms monego fill te osebedo filled. Nikech ng'eni japuonj gimoro ywak nyalo yude mabor gi Nairobi. Koro office man kanye monego communicate gi office mamalo to office no communicate gi SHA. Mano group life gin insured. Koro kapo ni japuonj wewa kuom hapi marach to nitie kendo pesa from the insurance ma o insure ngimane michulo family mare. Omiyo mano bende obiro gi kavani. Adwa ni akaw yuyo madundo gi sani ka waduogo wapo bedo kasomo moko kuom ote manno ka nyakwara mogia jwang chwalo no kinyi makawuono kokale namba mar 3 ka achiel kod Facebook kama wantiere achiel ka achiel. Nyakwara mogia jwang med chwalo ote magi abo bedo kasomo gi bang' yuyo makaw gi sani kikidhi mabor.
Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Riuri kodwa e penj laktar, tich ang'wen, tarik 27. Chenro sir kod CIC Insurance Group, Dr. Victor Omondi Ochieng biro bedo kodwa ka oloso e wi kuot mar lokro, hyperthyroidism. Penj laktar kod Ruth Otieno, tich ang'wen, saa 12 odhiambo. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende e kinde ni endi mar Christmas. Deca Roofing Tiles yudore e nengo mar 500 mabat ka mabat, ka steel trusses to yudore e nengo mar 199 kilo ka kilo. Wakelo ni mwandu kamora mora e Kenya maonge chudo mora mora. Gochno e namba ma 0722 6383 kata ket oda mari e mbui mar www.royalmabati.com. E higa luwore gi size mar puodho mipuro. To keyo mare en tere gi first cycle, second cycle, third cycle, fourth cycle and fifth cycle. Nikech en gima ing'wedo ochako golo kendo. Kamano manyaka ine ka koro osechako juwer. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, irahisi. Bonyeza *811*500#. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Ogejwang machiegni kendo mar mondo mi wadhi mbele kod twak mar wechenno mar mbako romo kumba ne jopuonja kochakore chieng' tarik 1 dwe mar 12 higani mar 2025 jopuonj bro bedo ka chako tiyo ayanga kod okumba mar thieth mar SHA kaponi kitudori kodwa gi sani antiere kae kod wendo Julia Ouko jalup director ka Social Health Authority ka wendo machielo mano Zablona Wange jagoro makupet badi makisumu obobedo ka utudore kodwa gi sani e kinde modhi mbele kod twak marwa wendo wa Crisantos Ogonya Director HR kadul mandiko jopuonje tich TAC okobedo kod nyalo mariwore kodwa e twak okinyi makawuono. Kata kamano dago mar mondo me arwakane mwalimu Zablona Wange e twak ka intiere studio marwa e county ma Kisumu. Yaore mwalimu Zablona Wange chiuna de county ma Kisumu. Wang'eyo ni kochakore chieng' tarik 1 dwe mar 12 higane ibo bed ka igolo jopuonja kata itero jopuonja mar mondo mi ochak tiyo kod okumba mar thieth mano mar SHA e pachoka e pachien mane ahinya nyako tudore kod moko kuoma benefits kata paro ber mopogore opogore ma oseyangi ni jopuonj bro bedo ka yudo e bwo okumba mar thieth mar SHA. Bende pogruok maduong' nitiere kipimo kod okumba mar thieth mar Minet mosebedo kutiyo godo. Mwalimu Wange. Erokamano Joyce, amoso joneno mar Ramogi TV. Okumba mar SHA ni wachre ni biro kete jopuonj tarik 1. To wan kaka jotelo manie branches gi jopuonj pod wan gi gimiluongo ni anxiety nikech wayie ni wan gi midhiero mang'eny e Minet. To kata kamano Minet ne konyowa e yore achiel ariyo.
Remember ni wach mar medical cover ma jopuonj nokel around 2014 kata 2015 no they implemented kano go ma jopuonj imiluongo ni medical allowance. Medical allowance ne gimoro mochako 1,000 kuom jopuonj ma yudo pesa matin to 1,010 kuom jopuonj ma yudo pesa mamalo. Koro medical allowance ni nogole to kete gimiluongo ni medical cover alure gi wach ma katiba kata labor laws mawacho ni en the right and the role of the employer to provide medical cover to his employees. To no kaw aboterwa onywandwa duto eminet to not in single source tendering. No ken gimoro mano wacho ni koro ni nitie competitive. Kata kamano duol medical jopuonj wacho ni en competitive. Wan kaka jo kupet wan the last union jo kupe minet. Jo TST, jo KNUT kod telegi ni Sosion Wilson madene jagoro ma nat that side no kuongo donjo. Wan wadonjo ka pressure no seket kuom jopuonj mang'eny mane gi shida kata ne gi tuo to ne gine kupe to nok nyal thiedhgi. Koro kano wadonjo nobiro gi certain demands. To demands go wasebedo ka waneno improvement higa ka higa kata seche ma contract ma financial year orumo. To ka ochopo higa ni pod nok wan maber ahinya to nwaseneno some improvements nikech nwaneno ka hospitende moko be nobedo increased, nwaneno ka pre-authorization ne leoga to sani nobedo the time frame nobedo reduced. To wach ni nosebedo gi to nobedo reduced. Kata kamano golo jopuonj kitero oko bende ne timre kuom tuoche mopogore opogore kaka Mexico cell yudo ka idonjo timni bone marrow transplant oko. The issues make optical, dental, optical which make thief make lack gi wengewa iyudo ka capitation mare nobedo increased. To kata kamano kiyudo ni mondo wayuda ngolo ne kaoga kata dweche 4 kata dweche 6 mano ne nitie leo mondo yud services make optical kata make dental make dentist to ne pod wakedo ni mondo gino bed improve. Koro kedo mane jopuonj wan godo duto ne en ni drugs mane imiyowa seche moko ne gin yien makonyo ahinya, ne gin yien moko mang'eny gin generic. Ok wawach ni generic drugs ne richo, to ne gidwaro ng'i generic. Jo thieth mang'eny mane ni outpatient hospitande gi ne tin, ne nitie mana Bliss kae Medicross, to kuondego be iyudo jok mane thietho kuro ng'eny gi lony gi ne nitie issues nikech iyudo ka ne gi jok malewo to ne professionals mane ok gine maber. Koro nwagoyo koko mondo in terms of service mek jopuonj in terms of medical cover obed improved. Wan nok wang'i ni cover man ni kelo, to kata kamano nwa kwa care ka obed AR, obed resolution, obed CIC, obed Jubilee, obed Madison. Gima ne wadwaro ni wakedo ni jopiny en ni jopuonj omi improved medical cover manyalo miyo ka japuonj nigi shida to donje hospital ma ok odonjo through authorization mane deko. Seche ma japuonj deko gi authorization kapod wagoyo sim gi left right and center ne miyo walus jopuonj mang'eny e tables kama ne gibedo thieth. Secondly, nwadwaro ni gik moko kaka last expense obed restored nikech ne gisebedo stop. Nwadwaro ni maternity service ne thagre kabisa nikech cover mar maternity ne konyo kendo seche moko ne ituon services make ultrasound, make MRI mang'eny kaka mago. Koro nwaro improve. To kata kamano mano kinjo ka wendo miluongo ni Julia wacho kanyo ni wanesha is true no washa penjo ma jopuonj mang'eny ne penjo ni ere gimomiyo ng'ato watu medical covers. Nwadwaro ni oketwa e medical cover achiel madhi ng'iyo maslahi marwa. To nwang'eyo ni SHA kanowuok e NHIF to bedo SHA ne en gi midhiero mang'eny moloyo kata maminet no. SHA kata kisome gazet kata ka niwinje mbui to nineno kata ka jaker be ne admit ni midhiero mag SHA ne ng'eny to pod gitemo mondo gi rectify nikech pod en gima nyien. Koro kaka jopuonj no kwa expect ni dhi kaw tinywando wa e SHA kapok oket structure. Gima wang'eyo en ni jotendwa nyose sign mano jotend KNUT gi jotend KUPPET ma national leaders nyose sign ni to taka chiel tidarowa to piny on the ground pok omiwa structure, pok onyiswa, pok olernwa ni gik mitero kamiterowa ni ang'o midhi timre. Gik mang'eny mwaneno kaka jopuonj kata jotelo mek branches mwasomo mbui
kata gik moko mwaneno kondike gazet ni koro ineno ka wachno ni kar maternity obedo improved cover korka evacuation idhi teri loka, capitation idhi bedo 2 million, korka last expense giketo flat rate nikech onge haja mar pogo ni mae en japuonj mar class to mae en chief principal koro imiyogi last expense mopogore. Aneno kanyo to apoyo nomiye 300,000 ma en flat rate. Kata kamano wan gi issues of gik moko ma gipuonj giwacho ni gidhi miyowago. For instance, maternity. Jopuonj oseywak ni karka maternity kanyo ere kaka japuonj manie D2 to D5 omi maternity capitation mang'eny mar over 300 over 3 million, to japuonj moro manie kakoro chako tich to capitation mare mar maternity tin. E puonj kae opogre gi tije moko nikech e puonj kae ok ibiyudo ng'at ma owuok e university kata mbalariany kata e college to biro to bedo chief principal. Kaka chon ne timrega kamano nikech jopuonj ne tin, ng'ato ne wuok Kenyatta University to bedo posted direct kaka principal kata school moro maduong'. To tinde nyaka ibed oko iti kaka BOM ekidonje intern, kiwuok e intern to eka kendi dhi ng'anyo kendo kiseng'anyo to kibed PNP. By the time michopo bedo D2 to in japuonj moti. Koro wawacho ni that is capitation moket maternity teacher is not helping nikech yudo jopuonj manie D2, D3, D4 ng'eny gi jopuonj mosekadho higni 50 and je matin kanyanga atamalo achiel kende yudo ka seche moko pod nigi issues with maternity mit nyuolgi. Koro wadwaro ni gino obed reversed, obed ni jopuonj manie C1 kanya biro ma kamae ema pesa gi ng'eny to moro man malo kanyo pesa gi tin. Shida moro mane wan godo e Minet ok en kata ni japuonj mane nigi shida kata hospital ni yudo ka capitation mioro hospital leo delayed payment. Sirikal kata TSC dul mandiko jopuonj ne leo oro pesa hospitende ka gi liech ariyo gore ng'ama ne hinyre ne lum jopuonj ema ne lum kae. Koro japuonj dhi hospital to gibedo turned off. Higni ariyo mokalo Kisumu kae jopuonj no being turned off e hospital miluongo ni Aga Khan. Koro emergency cases ne gitamre ni thiedhgi nyaka chulgi pesa. Koro wapenjre ni issues make payment gi bedo removed forever. Then the hospital miluongo ni Prime Care mano kelo manyien en a consortium of hospitals Kisumu kae. Gine ginyalo kaka inpatient gi outpatient. Gine solution mano biro kwana wasego kwa kupet ma Kisumu ni Bliss is congested, Bliss jopong to time frame ibudho kanyo ng'eny ahinya, services be dok piny. Koro mano kel gik moko kaka Bliss minyalo donjo kaka inpatient kata outpatient. To gibende nochopo kamoro mane gitamre ni ok gichul thieth jopuonj nyaka chulgi pesa. Koro issues of delay magi midhiero ma wan bedo godo ma seche ma sirikal pok otero e service providers hospital pesa to waneno ka gitamre thiedho jopuonj. Nitie hospitende moko mane kawi ok tamre thiedhi, gikawi kanyo to giweyi inindo to githiedhi nikech giwacho ni sirikal pok otero nigi pesa kata TSC pok oro nigi pesa. Koro hospitende gi jopuonj ne thoe mang'eny, moko nikech ok ginyal tamre thiedho jopuonj to be ok ginyal tamre duoko japuonj away, giketi kanyo to kithiedhi. Koro wan kaka jopuonj waseneno midhiero mang'eny gimiluongo ni medical cover ni, to gima ne wadwaro en comprehensive cover. Waneno kaka jopuonj moko miluongo ni TVET, jopuonj mapuonje rang'iny ma miluongo ni polytechnic gi RIAT, gine gin chon e duol miluongo ni TEC. To kane giwuok e Teacher Service Commission ba gidhi e gimiluongo ni Public Service Commission, kanyo nogolgie e gimiluongo ni Minet kotergie NHIF. Ok ni nok gichulga NHIF, ne gichuloga NHIF to bat koro gima notergie kacha niluongo ni comprehensive NHIF eka midhiero margi norumo. Mano nyiso ni koro ne ginyalo donjo e hospital yoyote without issues like authorization, without mono notamgi, without issue ni koro iwacho ni thieth makama ok nyal miyi kata surgery makama ok nyal miyi. Shida ma wan godo kaka jopuonj is not the hospital ma winjo ka wendo miluongo ni Dorian wacho kanyo. Hospital wayie ni ne tin Minet kae. The issue was quality hospitals depending on pesa ma wan kaka jopuonj wase surrender. Nikech was surrender pesa diriyo. Wan gi medical cover, wan gi medical allowance machakre 3,000 to 10,000 maka dikoro sani entie den pesa ma dikoro semete dikoro wachulo kata gimoro dikoro ichulo kata gimoro 6,000 to 20,000. To koro kokikre gi mano shabe ing'ado wa e pesa
ko ng'ado SHA kokikre gi medical cover wan onego bed ni ok nyiswa ok miwa discrimination e hospitals. To hospital ok onego bed ni wadhiye, onego bed ni koro wanyalo dhi direct access to certain hospitals. Ka obed Nairobi hospitals Nairobi, ka en Kisumu ka to Aga Khan, Kisumu specialist kata Avenue. Sani on paper giwacho kanyo ni pod inyalo dhi hospital yoyote ni hospitande ong'ere gi 9,000. We are not looking at the quantity of hospitals. Wadwaro quality hospitals ma is commensurating gi pesa ma wan kaka jopuonj wase lose to the employer gi sirikal kendo gi pesa kokikre gi pesa ma SHA ma be ing'adowa nikech kibikawa nikawo pesa watithiedhowa mana kaka ithiedho jopur majan kata jopur jongware ithiedho kaka gine other workers. Mano ok itimonwa justice. Employer marwa must ensure ni gik mwayudogi idhi gin benefit miwacho ni real benefit to se trickle down miwa promises wan kaka jokupet ma on the ground pod wakia ni jopuonj wadhi bedo nadi e chakre tarik 1 no emomiyo nitie ng'ur. Jopuonj moko be winjo ni kowalo signatures ka ok jopuonj mondo gitamre wach mar SHA. Wan gima wadwaro is quality hospital. Bora matibabu sio matibabu bora. Wadwaro matibabu bora sio bora matibabu. Sirikal kelonwa bora matibabu. Emomiyo giwuoyo about 1,000 hospitals. Gima wadwaro en ni SHA gisebedo gi challenges gigo gise solve ginadi. To ka gise solve gi to koro magikawo marwani gino lap gindong mana ni pes jopuonj kose gidwaro miyo jopuonj matibabu bora ok ni bora matibabu. Emomiyo wacho kendo wanuoyo ni kapok tarik 1 ochopo odong' mana ndalo 5 wadwaro nolernwa maber ni gik mwadhi yudo gichal nadi. Haya make gi kanya wange matin. Ok wadwa olfo chikogo. Wadwaro nonyiswa ni mage ma ibiketwa makwa bedo matuo twaringe. Erokamano. Haya make gi kanyo matina wange mar mondo mi arwaka ne Julia Uketwa kadok Julia Uketwa okinyi makawuono. Julia winjo kanyo Zablon Awange wanyalo wacho ni Zablon Awange okinyi makawuono loso elo jopuonja moko kuom wanyalo wacho ne luoro ma jopuonj nitiere godo. Wacho kanyo ni moko kuom gigo mane miyo mineto tine gi yo makare ne weche go mag deko e chudo, delayed payment kachiel koda koso yudo thieth e yo makare. Gino molong kanyo ne dhi e ute thieth makare. Nowacho ni ne chopo kuma gidhi kata ute thieth moko tiriembogi giwacho ni pesa poko gol to kata bedo ni ng'ado pesa ni e okumba mar thieth ni ng'ado pesa ni osara margi gisani makoro kochako tarik 1 gibo bede okuma mar thieth mar SHA. Owacho kanyo ok gidwa ni ok gidwa bora matibabu gidwaro matibabu bora bro bede yo machalo nade kachiel kod weche go mag delayed payments e moko kuom ng'ur ma jopuonjo sebedo godo ahinya to okuma mar thieth ma Minet to sani koro gidhi e SHA. Adwokero kamano ne Zablon. Zablon wuoyo maber kendo wuoyo makare. Kendo wacho gima nie chuny jopuonj. Ng'ama wacho ni gima nie chunye en ng'ama miyo kakikonye. Omiyo ayie kode oyalo mang'eny kendo keta yanga. Kiduogo kom ka outpatient. Nitie are chenro ma wan go. Nitie pesa ma in go ma inie mitiyogo. Omiyo okwabitwe gi capitation moro kata gi rate moro. Nitie mana kaka samidhi e siptal to siptal nene to ng'ade kako thiedhi. Mi yath makare, mi test kochuno. Kantie picha monego goyi bende to mani ng'ado e allocation mari. Openjo owacho kendo weche angolo ni ne budho e bwo Minet. Nitie gimomiyo no budho. Kodok kor kasha kaka wapange en ni ng'ama chiwo angolo en yemo bro deki nikech samoro pod kia wacho no dhi loso glass kia dhi loso ang'o in ka request no biro iluongo ni kwayo machon osedonje system wa to wanene to osebedo approved koro message ma dhi donjo ni bikau angolo ni siptal koro osekele omiyo mondo budh dweche 4 no ok wang'e gima ne timore ng'eyo ni ka request osekalo koro siptal mami angolo no kasore to yudogi to luongi kaogi. Last expense ne wasewacho no donjo. Maternity kik mine yuagi.
maternity kanyo bende dwaro ni mar mondo mi duok na penjo moro kae mano kotudore kod penjo ma janeno wa moro kanyo no penjo kokale namba mar 3 penjo kae nasebedo akonyora mano dwe mar 12 wacho ga ni penjo na ajapuonj akonyora December koselokwa to aona ne kao pesa mar maternity to bende SHA bro konya gi mano ki explain maternity package kanyo nikech bende winj ka wange wacho ni nitiere pesa ma seche moko ne miyo jopuonj ma hikgi bet ni malo ahinya mano pesa mang'eny mane miyo jopuonj ma hikgi ni malo mano allowance mane miyo gi to wacho ni kaber to winjo bende miyo jopuonj ma podi seche moko nitiere age mano mar child bearing age bende lokruok makama mondo konygi mapiyo nikech seche moko pesa no ne miyo joma seche moko ok nyuol awinjo ywak neno kendo ne kata wan ne wapenje to TSC no miyo wago kamano koro en penjo ma wase tero kata diriyo didek ka TSC oloke wan waloke to gima dawachi nyuolo ken gi mitugogo ka ng'ato oseting'o nyathi dweche 9 okonego oluz ngimane kata nyathi okonego tho nikech dwanyruok mar siptal kata mar gimoro amora mopogore omiyo mama ma ooro penjo no wadhi chung'ne nyuol nikech by sama koro odhi nyuol ni bro yudo ka jopuonj no osebiro ka odhi e siptal dhi yawo system to neno ni en gi mwalimu cover to bill no marwa te omiyo kiko luor kiko parre mano dhi bedo bilwa to bende kata kapo ni ng'ato dhi onyuol to samoro ing'e ni complications bede nyathi tero ICU mama no bodhi ICU mano te SHA dhi chung'ne onge kamidhi nyise ni mae mari to ma SHA dhi chulo in koro many ma TSC o negotiate momiyowa agulu moro mar pesa moket tenge ne ng'ama ka allocation ne cha oserumo kaka koro giwacho ni mar joma pod nyuol margi ni piny kapo no oserumo tadier ng'ani ne tuo ng'ani ne ni ICU nyathi pod premature nyathi igole agulu ni tichulo ne omiyo kanyo kik chend but ywak not osechopo ni jopuonj wacho ni this group to this group allocation gi onego bed more but gima ging'e onge sama gidhi donje ofuko nikech no dhi nyuol openjo maber weche picha imaging waluongo gi English ultrasound MRI EEG ECG PET scan magote ni e cover margi masha dhi chulo ma ok otimang'o ma ok ogole ofuko ne gimoro wacho kanyo maber na ni gine ground to information pod gionge go nitie chenro ma bene wa discuss okinyi makawuono kaka wadwa wuok mondo ket ji e group ngeni piny masani bende ber inyalo time online inyalo dhi e venue mondo jopuonj ong'e gima dhi biro mondo jotendgi bende ong'e gima dhi biro gigo osebedo ka dhi nyime a lot of sensitization online forums for their leaders for all of them omiyo it will be an ongoing process to bende ko dhi chako wadhi make sure ni wawuoyo matek e every forum manyalore mondo jo puonjo ng'e gima biro negi ging'e cover margi ahero kama wacho ni ok gidwar quantity of hospitals nikech SHA ok din ni SHA kelo SHA contract siptal kaka medical council o license emomiyo gidhuro kanyo to siptal ma japuonj dhiye oko chune ni magi mondi dhiye mowuotho wuon modonje wan waluwe kanyo omiyo with time kaka sani wasebedo gi cover mar jotich sirkal wang'eyo kipenjowa siptende ma jotich sirkal dhiye kendo wanyalo kendo wanyalo mi maber ma ok ginyon omiyo jopuonj be kosebiro wabro nena mtindo margi enana ni ng'eni gin countrywide koro nitie kuonde ma iyudo ka siptal ma sirkal kende man kanyo to nitie kuonde ma mission kende miyudo to nitie kuonde ma gidhuro koro japuonj nigi opportunity mar walk into a quality hospital onge gimochune gi kama o feel ni ok thiedhe maber koro quality hospital no mano wawacho ni power ma japuonj nego omiyo ahero gik mawacho system challenges gin gik ma loso pile matimore omiyo wasetiyo matek ahinya mar ikore ne ng'ama iluongo ni japuonj gi ode mondo ochaki wane
kaka wanyalo wuotho kode. Ilero kanyo makare ahinya kendo ang'eni konyo mar mondo mi jopuonja obed kod ng'eyo mathoth kotudore kod okumba mar thieth mar SHA magibo bedo ka gichako tiyo godo kochakore tarik 1 dwe mar 12 higani. To thuolo marwa mano miwo kinyi makawuono ema dhi karumo. Mwalimu Zabulon Awange ka intiere studio marwa e kaunti ma Kisumu kinyi makawuono. Iwinjo kanyo ka bende kaka Julia Ouko, jalup director ka Social Health Authority, olero e yo makare kotudore kod kaka ibo bed ka seche moko bende itiego kata inyiso jopuonja kotudore kod okuma mar thieth mar SHA. Dago mar mondo mi awinja ne wach ni mogik ahinya to kotudore kod okuma mar thieth mar SHA ma ubo bedo ka uchako tiyo godo tarik 1. Bende jopuonj nitiere kod geno ni kochakore tarik 1 ubo bedo kuyudo thieth makare kendo e ute thieth mopogore opogore manyalo bedo ni un kaka jopuonj uhero limo e kor gwenge duto ma pacho kaya. Wange kawatieko. Erokamano Joyce. Kaka wacho ni jopuonj are anxious nikech information mang'eny pok trickle down, to waseneno lweny mane nitie e minute. Lweny mane nitie e minute ma jopuonj ong'eyo maber ne en lweny between administrator miluongo MKL gi minute. Ne nitie push and pull moro mane timre kanyo, kendo wachre ni MKL ok wasasate ni bende mabiro ga bet kaka shughulika gi wach ma SHA. Awinjo kanyo ko wach maber gi Julia ni gibiro miyowa update to gibiro mitwa to so far pok gimitwa. Chon kane wan gi shida e minute ne chuno wan kaka officials mek union ema ne wasiko wagocho seche moko ichiwo gi jopuonj ka gi marach kata sani seche ma transition timre minute is not approving so many things. Jopuonj mang'eny ya dwaro timo surgery kama ni usine gi pok otimnegi. Moko ni chronic diseases kaka cancer sani nitie gigi darling seche ma transition timre jopuonj suffer. To gima na wacho about maternity gynecological and jopuonjwa has not been getting the true situation, but the true health protection monego ni giyudo. Ma omiyo nonro nyiso ni sani jopuonjwa mang'eny has been losing nyithindo mang'eny. Nyithindo mang'eny minyuolo in the last 5 years gi jopuonj has been dying. To githo nang'o nikech there is lack of proper gynecological kata iluongo ni prenatal gi postnatal care. Koro magi e gik ma wagombo mondo wa solve. Wan kaka jopuonj wadwaro ni gimoro timre maber. Ok wadwa ng'iyo ni nitie lweny kati ya sirikal gi service providers, kati ya TEC gi service providers, kata between MKL gi ng'at ma gibiro bedo bed SHA kata nobed mana maminet mane gimoro chako. Koro nitie moko mowach ni ka nyithindo omedo achiel no is still not enough. No ket jopuonj nyalo bedo nyithindo kata 6 kata 7. Jopuonj ok wach ni koro iboga ga chulo. Pod wa demand mondo ketnwa kata at least nyithindo 7. Secondly, korka doho kae nitie jopuonjwa moko ma gin Muslims to SHA wacho ni knowledge to ng'ade kata 4 go ibiro mana chulo kendi. Pod wa demand ni ka religion mari allow it kata culture mari allow it bedo gi mon 3 kata 4 to onego bed ni jogi duto bedo covered ma okele lweny e ot nikech ineno ni keto ng'ane tiweyo ng'ane. Magi e anxieties ma wan godo. Kendo wang'eyo maber ni duol miluongo ni TEC mandiko jopuonj pod onge substantive CEO. Koro seche mwadwaro donje contract mawacho ni tarik 1 jopuonj dar dhi e SHA from minute to SHA. To this is not a substantive CEO to pod ok wanyal yiero CEO sadi nikech oter case ne doho. Koro wan kaka jopuonj wan gi anxiety nikech pod wakia ni wabro budho for how long. Transition kelonwa shida, jopuonjre wathagre hospitende owach ni sani kata kane pod kwa lokre to SHA ne nitie ywaruok between SHA gi minute. Iyudo ka minute ochulo pesa kama to SHA ochulo pesa kama. To SHA wacho ni macha onego bed minute ema chulo, minute be wacho ni macha SHA mondo chulo. Koro waol gi ywaruok. Wan wadwaro gimiluongo ni comprehensive cover. Comprehensive cover ni nyiso ni japuonj ka nigi shida to nyalo bedo adhi Aga Khan kata hospital machiegni kode. Onyalo dhi Aga Khan, onyalo bedo Kisumu specialist, onyalo dhi Avenue. Ok ni hospitande moko obedo bad from jopuonj donjo. To kik wach no wacha ni 9,000. Wan ok wadwa hospitande ol for chikogo. Wadwaro a cover ma dhi commensurate gi pesa ma wadhi lalo. Kendo wadwaro drugs maber. Korka gik moko kaka optical. Nwaneno ka nitie gik miluongo nang'o. Iluongo ni ukaro mibabi. Ndik ni 60,000 to mangolo to mi mal 15,000. Magi e gik madhi timre ga. To magi ne affect health mar wang' jopuonj mang'eny. To korka fertility
kane pok ogol gimoro ni Mediheal Eldoret, jopuonj ma mine moko ne dhiga for fertility assistant kuonde ka Mediheal kane pok ogole. Sani nitie fertility point. To fertility point kata ma Kisumu ni pod mine ma jopuonj ma mine pod thagre ka udhi kuro kata machuo madwaro yudo kony sani gik moko iluongo ni IVF. Wadwaro ni wapuonj to waket cover ma japuonj obed abeda kaka cover momi civil servants moko ma onge midhiero. Ok nyal bedo ni issues mek jopuonje ma wasiko goye koko kolko bed ka thieth, nikech waneno kendo waluor ni ng'ato ne mor ni jopuonj wang'eny koro ng'ato domna loko kodwa no osebed ka inyowa waselus jopuonj mang'eny. Nyocha wayudo ka jopuonj moko kata koyudo accident seche mitere emergency cha gin gi shida kapok ka ging'iyo ni in a member of the ni adier. Koro onego bed ni japuonj bedo thiedhe, kise identify yourself ni japuonj tibedo thiedhi immediately moloyo delay. Waseneno ka jopuonj ng'eny tho because in emergency areas nikech ok othiedhgi proper manner. Mogik kawatieko nikech wakia ni what is there in front. To SHA en masri do bedi ni en kambi moro kaka Solution CIC or whatever de ok wan worried. To mai to koro wan worried nikech wakia ni sirikal ni seche mwadil kode ineno kaka sani wadil kode over issue mar intern jopuonje 20 ma onge cover idwaro medgi another 1 year. Wan wadwaro no ndiki PNP jopuonj ma sciences na JSS. Seche medgi kamano no ogionge medical cover, gionge other things. To kiwuoyo to sirikal kiano ni mae ni shida kata midhiero ma wan kaka jopuonj wasebedo go. To moloyo kabisa en kama iketo wan kaka officials ni wan ema nyaka wago simu. To wagoyo simu wagoyo simu nwadwa konyo jopuonj kata ja member wa ma hospital otamre thiedho to pesa ne nosekawo. Koro ni this thing should be a thing of the past. So Minet no keto wamna gigo simu all the time. At least Minet to nwang'eyo nwa goyo simu kanye. Chat wakia ni wadhigo simu. Aya Julia bro bedo kangiswa ne nyago simu kanye. Regional director ko CCU seche mang japuonj thagre Jaramogi Oginga Odinga Hospital ang wago intervene nadi nikech chuno wa kaka jotelo mek union seche moko wane manyaka wa intervene eka konja puonj. Mano watimo ni ok wahero to watimo ni sawa duty mondo wago koko eka koro japuonj. Mano should be something of the past. Mano egima wadwaro. Wan wadwaro comprehensive cover. Moko mang'eny ok wadwa winjo. Erokamano enya mwalimu na wange jagoro Kupet bade ma Kisumu kuom kawo thuolo mari mar chopo studio mar kaunti ma Kisumu mondo wabed kodi e twak. Julia iwinjo kanyo ywak mar wange bendo penjo kanyo ne gibo bedo ka gigoyo simu kanye. Minet ne ging'eyo makare ni gigoyo simu ne Minet to seche moko wechego mag authorization itimo mapiyo gibo bedo ka gigoyo simu kanye kachiel kod ywak moko ma uchwalo kod wach ni mogik ka watieko. Erokamano. Wadhi golo announcement mar every platform kaka wadhi unyal chop irwa. Mar ariyo bende dhi bedo teams ma are standby manie ground makanitie wach moro to chopo irgi piyo. Ok ochuno ni simo ywak kamoro achiel. Omiyo dhi bedo every arrangement ma dhi mi japuonj ne kamo chope kata kamo goche kata kamo ore wach kata kamo ore email kata kamo time gimoro amora mago te dhi bedo. Japuonj dhi yudo comprehensive cover. Mane gima wase negotiate kendo mane gima TSC omiyowa. TSC bendo miyowa gima wacho kanyo mar maternity iluongo ni IVF. Jo tich sirikal wase bedogo igni. Omiyo mano nego mi japuonj comfort. Ni kato bire sham en mar sirikal wase bedogi sirikal kendo ka gilin ka wawuotho kod gi mos wase puonjore. Omiyo gibiro jopuonj biro ir lwedo ma is experienced, lwedo ma osebedo katimo medical cover ne very large population and numbers. Omiyo we will be one kodgi wabro puonjogi wabro miyogi every information wachiko itwane problem mora mantie siptende bende wadhi bedogo gi winjruok kaka japuonj onego wuothi kabiro thieth in terms of contracts mago bende dhi nyime. Omiyo gik mang'eny ma watimo sani to enable japuonj donjo mayot kendo yudo thieth makare comprehensively e quality hospital. Warwakogi. Ka watieko aneno kae ka Martin Nyamuti oneno ka intere diaspora openjo kae ni bende jo diaspora nyalo register SHA ka watieko. Gimomiyo ja diaspora poko register kia. Ja diaspora o register. Bia gi ID mare to keto.
nikech samoro ng'eny gi nyalo yudo ka gin gi dual citizenship. Koro teknin gi ID mar Kenya, keta ID number ni titima registration titieko. Kichopo Kenya ka to yuda thieth ka ochuno ni yud thieth. Cha bende chulo ni kata kidhi loka ochulo patne. Omiyo jol diaspora be warwako ndi. Bende warwako gi kaka ginyalo chokore gi chulne jo Kenya madiber bedo cha covered tok nyal. Gichoka to gibiro sha to giwacho ni wan jo diaspora to wakelo pesa makama dwachul ne ng'agi. Erokamano ahinya Julia Uko, Jalup Director Social Health Authority, kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi chope studio wabed kod twak. Zablon Awange, Jala Goro Kupete, kaunti ma Kisumu, in bende wagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak nyaka e giko. Wagoyo mos ahinya ni Chris Santos Ogonya, Director HR Kaduol mandiko jopuonje tich TAC, ok obedo kod nyalo mar riwre kodwa e twak okinyi ma kawuono. Kata kamano wantiere kod geno ni e kinde ma jopuonje bro bedo ka chako tiyo ayanga kod okumba mar thieth mano mar SHA kochakore chieng' tarik 1 dwe mar 12 higani, to seket piny okenge makare maneno ni gimedo yudo thieth e yo makare, obed ni en matibabu bora si bora matibabu, mano gi dho Awange. Nyakwara Mugia Jwang, erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachope giko mar twak moro mokwongo e chenro mar piny. Wakaw mana yuyo badindo gisani, chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi jai lieta. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.